Ramogi kwa dhiye weche motenore kod lope mopogore opogore magi sani kelo liet kendo ganda moko ywak ni jatend piny Kenya William Ruto. Koni ji ma osebedo ka okawo lope mag piny owacho nyalo mana resore poni gichulo omenda ma piny owacho dwaro e lopego. Ruto mane twak e skund piny owacho matiego lony puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore opogore okoni poni jogo ok bi yie golo omenda ma idwaro kod piny owacho. Ibiro dargi gi thuon kaka osebed ka itimo. Ka Judith Omondi lero maromo eka 20 mag lowo mag Kenya Institute of Special Needs bende ji ogede kendo semigi thuolo mar twak ewi ka gichudo kata gidar. Ma okang' ma okwongo ma jatend piny Kenya William Ruto loso e weche lope ma kuom dwe achiel koro osebedo ka kelo wich bare counties ma Machakos, Kiambu kod Nairobi. Ruto mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga kar tiegruok mar thieth kod chwalo geche ne apisa mag somo e counties duto 47 okoni kinde ochopo manyaka koro gol achudhe ma osebedo ka timo dongruok e lope sirkal ma onge wich kuot. Okoni oikore mar tieko chuth wach mar achudhe mag lowo e pachoka. What we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. And so the people who are willing to negotiate, they should negotiate and have a settlement. That is the best way to go about it. Kata mana kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Needs, kama ne obagi nyasi ni, Gavana ma Nairobi okoni heka 20 mar lopgi, oyaki kendo gedie kod ji giwegi. Ruto koni jogi, nyaka yie chudo kaka sirkal dwaro, kata odar ka okamano, to yo achiel mar muko ma osebed ka itiyogo, biro dhi nyime. This institution, for instance, had 76 acres. 20 have gone. What is remaining is 50 acres. And I'm glad that the directors raised it and Waziri. We need to regularize those who have built on this land because we cannot destroy their houses. Waje walipe. As a county, we will support that process. Your Excellency, together with the MP and the Ministry of Lands. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory. So tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda, labda tuende tutengeneze factory. Ya kutengeneza devices ya watoto wetu, tutawafanyia evaluation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Director Markise no Markiogora okoni bedo ni lopgi ne oyaki osemonogi chako kambi mar loso masinde mag tiego jopuonjre man gi ng'ol gino makoro gin go gi geno ni dhi chopo kare. The intention of that land was to produce devices for the learners. The numbers is increasing day by day. Therefore, the effort by the president and the government to make sure that that land is back to Kise will make sure that the dream that was there to produce devices is available. Because it has slowed down that particular activity because we could not be able to proceed as per the requirement. But now we are very excited today that the land will be taken back to its original desire to have the country meet the needs of lands with special needs. Kuonde moko ma weche lope osebedo ka chende kama oting'o mihango, choka, Njiru kod Kirima, done omiyo ji nyaka tarik 31 dwe mar 12 mondo miyo dar. Lope ma Mavoko, kaunti ma Machakos, ma bende ne osemukie ute buora, jatend piny okoni dhi chiel chakre odiochieng' makiny, kendo ibiro chakie gedo mar kambi loso masinde mag konyo jopuonjre man gi ng'ol ma opogore e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Judith Omondi. Kapod wantiere weche mag jatend piny ni jatend piny Kenya William Ruto chwalo geche 47 e counties duto ma pacho kaindi mabiro konyo chwalo chenro mag somo e counties go. Ruto mane lose skund tiego lony puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore opogore. Okoni chenro no dhi bedo konyruok ne apisas mag somo ahinya to kinde penj machakore ayanga juma manyien. Okoni chenro duto mag penj oseikore. We have Nairobi region, and we are privileged to have the governor present. With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country and the examination period tests
the entire education system, and is one of the ways to ensure the system holds. What I'm saying here is that the opportunity we have next week is to test what our children have been going through, the learning they've gone through in the last 1 year. And I'm happy that it is no longer an all or nothing exercise. We are now looking at how to bring in